just evidence. Koro wakete kanyo mondo koro winj. Gwend koro inya yudo ka ng'ato koro sani bedo ni timo computer science. Computer science titimo maber ndi. To koro skills deng bede ni hata somo computer science. Ok idhi manye kata tich mo e cyber ni miya ura teme kata kanya timo codings gi. Koro sami timo kama ing'eni gen skills. To ma kibede ni ano kadwa tich bwana ana bedo penya somo computer science. Itimo theory kozi timo practical. Gigi nyaka dhi pamoja. Kiyudo tich ni dhi computer. Donji many kata computer cyber moro kanyo ni an keta uro. Ateme kata kanyalo diyo computer ni ane ka computer en. Inya yudo ka japuonj mo inya yudo ka education to timo ndi. Kendo degree ten go maber ma king'iyo. Evidence ten go. To kuro skills ema onge. Miyada na loss card. Aneno ko temo lose. Aneno ka Pokalo kora lawyer mar degree, kora tete ane degree. Koro otemo wacho ni degree is just the evidence. Degree is the evidence that you are competent from classwork. Koro ing'e nyaki expose yourself to the market mondi koro ibed gi the exact skills madwarore e market.